applicable law and regulation. Kodariyo maogola yango diching makawuona namba marote machuo kaka pile na ria dek au chiel nono kao kamano bende yudo mbui mopogore mag oganda mano yudo achiel kachiel mbui mar YouTube mbui mar Facebook yudo mbui no mar X kachiel koda mbui mar TikTok nyinga Simfros Okinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en jopuonjre ma orienye penj maduong' mar sekondar ma higa mokalo olero safar margi mar somo midhieche magikale kod lek margi bang' rienye penj maduong'. Jafo marwa e kaunti ma Migori Joju maleronwa morgi lo ma jonyuol kaachiel gi jopuonjre ni godo e kinde magilero somo magidwa timo e mbalariany. Penj maduong' mar sundego mag sekondar KCSE ma higa magare kopare kod abich maduoko mare ogolo chieng' ma kawuono owe jopuonjre malo gana 900 kod keyo mopogore opogore. Jopuonjre mawuok e skundego ma opogore opogore pacho kae orieny e penjni maduoko mare ne ogolo jatend migawono mar somo Julius Ogamba. Ma otero ne duoko magi mag penyni jopuonjegi mamoko kuomgi ne nitiere kod kibaji ne ito duoko ka gitimo tije mopogore opogore ka bende gitero alam mar geno. Remember before the exams zilitoka nilikuwa naosha nguo so I just put them aside. I wasn't so sure kani leo itatoka, but the moment I had the news, I had the CS there, there was a bit tension in me so I just left the clothes nikakimbia the sitting room and I sat down hapo with that tension na nini. I'm asking myself, what will I get? Masi kunyido mar Kapsabet e kaunti ma Baringo moido grade mar A mar points praboro kod adek. Grace Chirchir mas kunyido mar Pangani moido grade mar A kod points praboro kod achiel gin mokom jopuonjre mori ne penj maduong' mar higa magana 2 kod 25. To actually na yudo a plane mar 84 points a plane e subjects te amor kendo aonge weche ma anya wacho mondo I express go emotions maga. Actually tiyo matek ka ivumilia challenges mantie around ibiro kalo. I managed to achieve an A of 84 points in my KCSE and I thank God, my teachers, my parents, my relatives for the support. And this is a very great moment in my life. I'm very happy. I think it is one of the best days in my life. I expected to get an A and I'm happy because I've achieved my goal. When I finished my KCPE results, KCPE exams, I got 394 marks and I was very happy and I believe it's possible for me. So when I joined Kapsabet Girls, I had a goal and I pursued it. I studied really hard. I am so very happy. That exceeded the expectations I had. So I am so excited. My family has been with me. Moko kuom jopuonje ma otiyo maber e penyni lero ne rieny margi penj maduong'ni ok obiro mayot ka giwacho ni ane ikalo midhieche mopogore opogore e kinde mane gisomo. Though my greatest challenge was school fees, I thank God because He saw me through and I'm very happy. There were subjects which were like very challenging to pass, but Alhamdulillah, with the grace of Allah and my parents' support, my teachers and my classmates also. Jopuonjegi mori nye penj maduong'ni mar sekondar mar higa magana kopare kod abich nitiere kod lek mopogore opogore bang' yudo duoko maber. I want to pursue medicine and if given chance, I'd like to study abroad. I aspire to be a doctor. Yes, study medicine in one of the Ivy League universities in the United States, Harvard, Stanford. Medicine, gynecologist, because recently there is a lot of cases of women suffering from ovarian cancer, uterine cancer, and my grandma is affected. So I just want to pursue and know what's the secret behind it. Why medicine? Because I want to find a cure of my mother's illness. Yes, I want to be a cardiologist. People volunteering to help the people who had heart issues, and I was very motivated, and I also want to be them. Kama ni China, kama ni wapi, inshallah abroad niendelee na software engineering. George Juma, Ramogi TV.
Erokamano nyajo Juma, neno ni wadhi bedo kod lakteche mang'eny mbele ka